Sechito. Nyakoram gajwanga chenro mar pok opogore pod wantiere county mano ma Mombasa ka bende pod wamanyo pok mopogore ma bende onagi osebedo katimo e gwenge makama. Omiyo kiny makawuono biro ni kantiere e gwenge mag Chuda i chuny boma mano ma Mombasa. Antiere ka gi mwandu mana kineno ma en njugu. To njugu makama nyakoram gajwanga osechiele. To kawuono wadaro rango pok mano mar loso njugu moregi. Ang'ina rega bende yudore gwenge mago makanyalu nyalo ti kode e yore mopogore opogore. Omiyo bende kodo nyaka giko mar chenro makama mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono antiere ka gi jal mosebedo ka chielo njugu e gwengegi. Arwaki ni machiegni ma en chenro mar pok opogore. Nyingi ng'a inyalo mana pakri gweng mane miwuoke tang'o mitime gwengegi mag Chuda. An iluonga ni Collins Sewe aja Asembo Rarieda constituency Siaya County to an Mombasa kasani nabiro school Technical University of Mombasa, and I graduated 2018. To after graduation ngeni nyaka imany koro nachako manyo to kumayo maber nabuka yudo tich e TUM kanyo Technical University of Mombasa kanyo tich moko nobudho natime a span of 6 months to kani mondo na renew contract to na okayudo contract no endo ngeni season mani kod yonge ticha kori paro gi minyalo timo natemo gi mjengo notama natemo gi tije mopogore mag hustling gi to notama koro gima na design ni koro we adonje ministry mondo mi atim nade ati ne Nyasaye na donje SK Cathedral kuma na aserve youth ministry department opogore wadhi evangelism month, evangelism door to door ministry dira wa Nyasaye kuno opogore koro chieng moro na omiya opportunities in kamoro mondo ayal wa Nyasaye to kano omiya ayal wa Nyasaye no yudo kan gi rent mani banda madhi dweche 3 kanya mana mama moro ma spiritual mother na more church no miya 1000 shillings kano miya 1000 ni no kan mondo atim shopping moko magoda to gima no bire mind na pinyo ni pesa ni kadhi achame sai sani kinya ja chamago taparo ni Nyasaye miya idea manya timo ang'o manya timo gi pesa ni mondo mi pesa no tim nade ogro to kana leko gotie kana ndo gotie no lek moro biro na auso mayai boil jana joma boil mayai to wuotho gogi mane dream na yudo gotie no to kabe ka chinya chio ta alemo about it taparo ni pesa manya sayo miacha nyaka atem wach mayai boil ni mondo nane kech ngeni ministry ok ne chula ne gima natimo voluntarily koro chieng moro kane ochopo mande adha nyiew mayai 1 crate ta boil maber akete e bucket achako wuotho adhi e church kanyo wan go offices mopogore that's 2018 achako wuotho gi mayai kanyo within 30 minutes mayai na nodhi te the following day natimo 2 crates koro natimo 2 crates for a period of 3 months then clients no chako complain ni waol gi mayai pile koro kitimno gimoro machielo emana paro ni ang'o manya keto gi mayai ni mondo kata ka wuotho gi mayai ni ka ng'ato nya chamo mayai to nya chamo mana idea obiro ni atem gi njugu koro mana nyiewo ga njugu 1 kg ta achielo maber ka achielo maber ta kete karatas minyo 10 ka koro sama wuotho gi mayai cha ta wuotho gi njugu be koro ji nodhi moero njugu koro sama ne joero njugu ne mana wego wach mayai ta chako concentrate njugu koro njugu ne atere for a period of time to koro njugu ne miyo ala maber sana momiyo na wera kuri mayai koro aendelea gi njugu koro njugu na timo period of 2018 2019 2020 it goes tegima poda timo nyaka sani koro sani kaka atimo wach njugu ni endi mana gima timo sani
Collins ne mana nyisi nyakora mgajwang ni pok makama ni chake e higa mane nikech ng'ato nyalo penjo ni nang'o meni njugu kopogore kata mana gi ohala machielo. Njugu ni koro nabedo na concentrate wa njugu ni kech koro nawera gi wach mar manyo tich. Koro kana concentrate njugu ni kochopo 2020 te mane bang' corona cha. Corona kano donjo na wuok adhi dala chako farming. Koro kana timo farming natimo nyaka wach njugu ni napidho njugu. Koro kana harvest njugu mang'eny tabiro Mombasa njugu ni nomiya ohala maber kabisa. Ma paro ni en idea mane manyalo bedo go mar chielo njugu kech nachilo njugu matin tin manually. Ma paro ni watim nade amanya ne yo manya yudo machine kanya mana yudo idea ni machine mora nya yudo Nairobi machielo njugu ma ok inyal koro okchuno nyaka ichwal njugu lweti kanya mana yudo machine mar chielo njugu mana cheko go chielo go njugu. Koro sama na chielo njugu no chako bedo mang'eny customer no bedo mang'eny ma demand for this njugu. Some clients give me an idea ni koro nya chaka go nyalo nyaka peanut butter. Why don't you look for the peanut butter machine? Koro idea came, then I thought let me look for the for that machine, peanut butter machine. Ema na do peanut butter machine ema nyiewo makora chako loso peanut butter. Koro as I speak now, they are more than on the peanut butter compared to njugu. I have a lot of customer manyiewo peanut butter mpore njugu. Machine sirne na yudo kugu kuom Equity. Na join Equity as an atimo saving in Equity. Kanya mana idea biro ni nyalo yudo loan moro matin mondo mi otim nade boost nyiewo machine. Koro machine mokwongo mana nyiewo mar roast njugu ni mano shira gi Equity mana nyiewo machine no achako go timo wala mar chielo njugu. Kendo bang'e ka tiko chulo mano kendo gidogi miya kendo pesa moro kendo adaka go machine mar peanut butter. Koro mana kaka walo sedi. Kopogore gi mano, bende ng'eni Equity jathoro chiwo ne customers magi training kata tiegruok. Bende gisechiwo ni mora mora? Yes, tiegruok wayudo. Every Friday we meet ga as a group. To sama meet as a group no, ioronwa ga ng'amochung'nwa mabiro puonjowa. Samoro be gi organize no ga once in a month wadhi for a training ipuonjowa kaka inyalo tiyo gi pesa yo maber e yor ohala mondo idongri. Mosekonya kabisa. Trainings makamago ang'eni bende sibedo kata mana kating'o ohala malo. Akeni mari mane yudo tiegruok no konyi machal nade? Osekonya wach mar kaka tiyo gi pesa maber ma ok tiyo gi pesa yo mopogore gi mane ikawo cha. Ikawo pesa ni dwaro nyiewo go machine tidhi directly nyiewo machine no mondo mitim nade mondo mi itim mayot mar duoke. Mage training moseyudo Equity. Yeah. To bende ng'at nyalo penjo ni e kinde ma bende nichiwo ni hola nochiwo ni kaka in iwuon koso nitiere group ma bende niruori godo kapok bengi mar Equity nochiwo ni hola? Yeah, hola no nwaloso group mokwongo nokone waloso group mar Japar. Koro ka noloso group mar Japar to nwa save wa meet weekly Friday. So wa meet titero siling 300. Koro siling 300 the more money i contribute saving ni the more money chance matimango mar yudo hola. Koro na kana dhi ma hola pesa no chopo pesa manyami ya hola maber mano miyago hola manyego machine. Collins nikech wantiere gwenge mag Chuda mane county ma Mombasa. Ng'at nyalo penjo ni to kara Mombasa ka igolo njugu kanye? Njugu igolo kanye? Njugu ni agolo Busia border. Nitiere clans na moko ma nigi njugu town ka gigolo Busia border. So sama gigolo gi Busia tadhi akawo kuomgi directly giuso na in large quantity ma koro enable na mondo ka use tabe ayudo gimoro. Samoro ba kode dala nga sani na wuok dala ni kod moko dala kech ba pure na dhi madonjo nyaka pur mar njugu. To bende ohala ko ohala nitiere gi achiedh nade gi ber mare? Chaknwa gi ber moseneno kasto ibiro bedo kinyiso achiedh nade moseneno. Ber chien kanyo ohala mar njugu ne ber kech niyudo ni njugu kilo achiel nwanyo 160 170 to sani koro sedhi nyaka 200 to diere moro kanyo dwe mar 4 chien ka nodhi nyaka 250 nyaka 300. Kanyo nobedo matek kabisa mane chunya no dagombo weyo biashara mana weye kum period moro matin time mana weye no nadhi ma achako koro tiyo gi jo insurance mabe currently atiyo gi jo insurance bende. Koro at the same time matero njugu ni to advise people on the issue of insurance. Yeah. Mana ka tich mora mora ang'eni ohandi ma bende temo bende sebedo kiuse yore mopogore. Marketing itimo machal nade? Marketing atiyo gi mbui WhatsApp. I send the WhatsApp in my Facebook account. I share the in groups majingenis and gi njugu. To kendo jomati wana marketing sana gi jo clients nagi. Yudo ngata achiel ka seuso ne njugu to dhi ochamo njugu kanyo yudo ka njugu ne mit. Kecho king compare njugu temlo se Mombasa kae ichielo gi kuoyo.
iyudo ni okaw karai to ket kuoyo e iye kiolo njugu ichielo njugu. Koro ng'eny njugu ma ji chamo town ka gin njugu mochiel kuoyo, lakini marani ni e ng'alo mamalo en ni ichiele gi mashin onge kuoyo. Koro ni ka client na onyiewo njugu modhi omiyo client moro mobilo, to client nogocho na kiny ni kelna njugu kicha iwena na mano. Koro clients bosebedo joma timo na marketing. Benin thuolo Collins mar chiwo nigi nying mbui magi, mbui ma bende ni wacho ka inyalo mana chiwo negi nying ma bende tiyo godo. Atiyo gi my Facebook account miluongo ni COS Word Phoebe. That's my account ma normally I post ga about my biashara kanyo bende. Kendo you can reach me through my contact number. WhatsApp number 0714357222. Bende wang'e ni kopogore gi mbui nitiere jogo eko ma bende samoro dak e alwora mano ma Mombasa kata mana gwenge gi ma bende nitiere. Parne nyikwa Ramogi kami yudorie ne samoro joneno ma bende deher kata mana yudi kami iuse ichiede. An gi motorbike ma we will mention. Motorbike ni bende ayudo through Equity mano miya hola makawogo dierno. Koro atimo delivery ka ng'ato gochona tatimo delivery wherever modware. Then alose yot and dak chuda and I operate from the house kanyama lose. Kaka rawera nikech in achiel kuom rowere pacho kama bende ochako tijgi gin giwegi. Nitiere moko kuom rowere mana kaka in ma bende nosomo motieko mbalariany ma bende sani rito mar mondo omi ondik gi tich. Paro mane ma dichiwnegi okinyi ma kawuono? Adawuoyo gi rowere, adawachonegi ni gima normally awachonega rowere ni piny ka kisetieko somo nyaka ibed open. Bed ng'ama open mind for anything. Ibed ng'ama paro ni tich mar andikani kobiro tikawe, kokobiro tikawe kaka en no. Tang'o ma in gi lweti. Nyasaye wacho nogwedh gimoro amora mane e lwetwa. An Nyasaye nan gi 1000 e lweta to mano ma Nyasaye omiyago paro ne ang'anya chakogo. Omiyo an ka mantie kawuono ni. Mar ariyo, be yourself. Weng'iyo gima ng'ato wuoyo kuomi ni in ichielo mana njugu to in a graduate. An ji nowuoyo kuoma kana chako. Tinde tatime ng'ala mamalo ma ji ok nya paro ni wach graduate ji nowe chien. Nikech kama atime kaka ng'ama dhi school. Mar adek ma jawacho ne vijende ni puonjri saving. Saving in many ways. Inyal save through bank, inyal save through insurance. Nitie gik moko ariyo ma apuonjoga vijende ni sama in gi pesa e lweti, obed kata siling 1,000 kama an gono, pesa no nitie fruits to nitie seed. Kichame te to mane chamo fruits gi seeds. To kikawo matin midhi keto kamoro kata ichako go gimoro, mano seed miketo. Bakiny bro nyuolo ni mabed maduong'. Kopogore gi mano, njugu bende waseneno nengo mag njugu kin kichano kata maka moko bende nitiere toki kanyo. Njugu yuso nade? Okay, apimo peanut nengo makama. Mae en 1 kg. Koro mae ausoga at 500 shillings. To mae, kech mostly sometimes auso ne joma kawe to dhi dogo uso. Koro ausega bei mapiny mogik men 500. To ma ausoga 250 shillings. Ma 500 grams. Bende waseneno tins mopogore toki kanyo. Antiere gi moro ka tin maber ahinya. Ng'at nyalo penjo ni tins mitime packaging mag ground nuts mag njugu kanyakla kod njugu moregi. Igologi kanye? Tins gi anyiewo town Markiti. Teko miuso gie ma kadhi koro tanyiewo ma gi 40 shillings. Manyiewo gi 30 shillings. Bende wang'eno kiny ma kawuono jal ma samoro neno wacho ni adwaro bedo kaka Collins. An bende adwaro donjo e ohala mar njugu. Ang'eni iseyudo puonj mathoth chakre ni timo ohala ma kama ma bende pod dhi godo nyime. Paro mane ma dichiwne jal ma bende deher chako ohala moro amora kata mana mano machal kaka mari? Biashara ka odwaro chuny. Onge gima opogore molo gi chuny. Kiketo chunyi ni time, titime makata koth goyi manade to en miramo ni time. Kata ji wuoye tiramo ni mane time kibro succeed e biashara ka. To gi mar ariyo, biashara be ok inyal timo maonge hola. Inyaka ikaw hola eka inyalo medre biashara ni no. No wachni mogik ne nyikwa Ramogi maneno gi sani de bedang. Wachna mogik kendo dok ne mana vijende kako ni Nyasaye bro gwedho mana gima nie lweti. Ka gimoro onge lweti to ok onya gwedhi. To mar ariyo, nitie mwa wacho ni all things work good for those who love the Lord. Gima temo wacho ni gimoro amora maber timbre ne ng'at mohero Nyasaye. Kihero Nyasaye to onge gimoro amora motami time piny ka. To kok ihero Nyasaye tibro struggle. Ibro timo lakini ibro struggle mondo irich kuma idwaro richo. Koro mar ariyo matemo wacho ni wapuonjre keno kungo to gi kawo hola. Mane manya nyiso jo Ramogi.
Erokamano. To karika mana ka pile chenro mar poko pogore jiwe hero mar mondo mitiega gi ahinya nyaka luore kod tije ma bende wanyiso. Lakini karika intiere gi jok mitiego ma bende samoro dibed ni konyi tich. An ga gi vijana aja train ga ntie sofa set ntie kijana mano biro ka mokwongo ma train kaka itime, lakini ng'eni nyaka kodhi chako kuma nachake. Nyaka kodhi chak manyuol kaka natime mondo mi obe chieng' moro tim nado yud machine. Mar ariyo an ga gi vijende moro ntie vijende moko ma nie institution moro yo Mariakani kocha, gibiro ga somo gini e oda ka. Kata kiny gi invite adhi nyiso gi kaka itime City Blue Hotel kiny gi seminar kuro. Koro sama giluonga no to adhi train gi apuonjo kaka itime, tanyiso gi process no, to at that moment be yudo ni miya gimoro be matin sama adhi puonjo gi no. Collins okinyi makawuono jomoko osebedo ka nyiewo peanut, moko bende nyiewo njugu ma bende ochiel. Samoro gikia ni to chielo njugu ichiele yo machal nade, tirege yo machal nade. Samoro chaknwa kaka odiochiengi chalo, kichiewo sadi odiochiengi chal nade. My day actually start 4:30 to orumo midnight. Koro day na koro awach ni mondo mi achak tich ochakre gotieno. Adonjo gi njugu, kabiro gi njugu, ta wakongo wadondo njugu no. Makawa cook saa 2 to saa 6 otieno kwa donde. To waloso mar peanut cha bende wawe kwa golo pote ka walose pok tomorrow. Kiny kochopo kiny saa 10:30 kachiewo, to wakawo njugu ni wakete machine. To chielo the roasted one ikete machine ma roast to oroste kanyo. To kochopo 5:30 to wakawo mar peanut ni wakete peanut machine to regre. Koro by saa 1:30 yudo ka gimoko osebedo ready, koro timo supply. Yeah, to kod chieng' ber to by saa 8 supply sorumo. Kadi chieng' rach to dhi kata saa 11. Collins waguni erokmane nyako nyiso kit pok ma bende timo. Kok manya korom ga jwangu kinyi makawuono mano wuod luo ma bende nwaloso godo Collins sewe e gwenge gi mag Chuda e county mano ma Mombasa. Pok mare mano mar Rego njugu. Okata mna njugu kende bende ntiere moko ka mago achiela. Ma nwacho no use nengo mar $50 ma dhi nengo mar $100. Jogo ko mwero chumbi, mani gi chumbi ma onge chumbi. Aya. Opogore gi mano bende nitiere arega ka bende nyalo ti kodo e yo mopogore nitiere ma 250 ma en $100. Namba neno sewe kanyo bende inyalo tudre kode kokalo e yor mbui mage ma bende nosenyisi. Gikanyo bende makelo we giko mar chenro makamageno mara nini yudo puonja chela riadek ma bende nyalo kawa hinya mano mar chako ohala kamora mintiere. Oritu masani nyinga Sharon Ngao.